Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, Jarapogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kaka ing'eyo pile, ang'ama kelo ni chenro ni idenda ni Umari Nash, chieno jamone mbele, chiene mineno mbele miyoko. Inyalo wacho ni Umari dhako ngudi nigi chake kore kubni ariyo to pod ichwako setirungi. Kawuono wachak wabedo kaendi gi wendo ma bende osetimo gik mang'eny e industry ni. En kachacha endo video director, osebedo kachacha endo aseneno ko okonyo Jathum achiel ariyo adek e management kanyo. To kendo sani endi bende wan kode ka aneno ko join the team Ukweli. Iluongo ni Ukweli Revival Church. Kapok i subscribe ne channel ni endi, subscribe. Nikech it is either wakao piny kodi, ibi iriwri kodwa to wakao piny, kati dong kono to wakawi gi piny samwa kipo. Yeah. So ile mamondi ne samwa gi LTN. Subscribe mondo samwa kao piny to kao piny kodi. Kokamano to ini dong kono to samwa biro kao piny to wachoku gi piny. Austin Seasmart. Yes, ba. Ok ni ikulu wini mar neno. Mani manu madarao ni wacho ni bwana Umari hani ni Sani koro kanya share mic. Yes, ba. Kamano, no, kamano. Bana ma wan ba. Umari wang'ere kuwuok e damba. Kike wacha dieri ma kamera. Aweyo. Adieri to ok ni ati ni kike wache, but nitie dieri moro marachaya. Oh. Okay. Gima ng'e ni kopo ni ng'ato nyalo choko chir makoni adieri, mano ng'ama koluri. Kendo inyi. Oinyi. Piny dake gi miriambo. Anani ka thuolo di kuongi mos jopiny maneni kacha. Okay, ani luonga ni Austin Seasmart kaka ung'e. Ajanya kach ka jimbo. Mane an. Ijanya kach? Yes. Nyakach ni county man. Nyakach ni county mar Kisumu. Oh, adwa mistake gi jawo maber. Okay. Kifil nwari goga kodi. Seasmart isebede industry ni endi. An personally kachako ng'eyi kaka video director and isebedo a graphic designer, isebedo kiloso posters, and at some time or at some point naneno ka ine management mar Fredija Kadongo, and then ichaki bede a management mar Okoth Jarapogi. Gisani rumors madhi oko kacha to an kaka ja LTN adwa na keto gik moko, kika wach gik ma winjo, adwa na keto gik ma ang'eyo. In fact kober to ningo be no wuok e dho ng'ano. Okay. Kona ni chaki ji lengori ndalo chana biro hiri ki lengori we Fredija Kadongo. Sadi chaki kona ni ichaki kona. Jema kona no Umari ne ja LTN bwana kikonwa ni to Austin Seasmart pod ni Kokoth koso weyo. Truth be told, pod atiyo Kokoth, but atiyo kode loso posters. Kata ka dipo nitie video muda na mondo mi amakne, antie machiegni. But nowadays, so atemo mana major my real career, which is video production and acting. Ema sana atimo kabisa. Yeah. Yes. Manyiso ni sane you are not part and parcel mar GK. Okay, nikech okada wacho ni I'm not part and parcel since I'm working with all musicians. I'm part and parcel mar band to Ndiema, Musa Jakadala, Hanko Edi, like all Jathum get there. Hati yokorgi. Munyisan lost ne poster, halos ne poster. Mora. So mana kaka nyalo tiyo gi Hanko Edi, kaka nyalo tiyo gi Papa T, kaka nyalo tiyo gi Jathum, mana kaka Lisha Toto, kaka be podan gi Kokoth Jarapogi. So we are still together, but in business terms. Yes. I remember back then, nikona ni gimomiyo ni weka Fredija Kadongo, ni idhi Kokoth mondo mi exercise nikech imbe idwa ni itemane bede part mar management ni ing'e kako dhi mondo chieng' moro imbende inyalo neno kaki bet nikech people do diverse. Sani endi dang wawach ni en ang'o machako kiri oko. The other time ni manyo mondo mi develop your skills on the management. Already an gi skills Sani. Maka joke na mane Jathum moro. Da dwa mane Jathum Sani as we speak. An gi skills. Asomo gini mang'e ma realize ni ok adwa mane Jathum.
Manyiso niya, gimini gombo somo. Isomo miduogi ng'eyo, miduogi geni kama kaka en Okadwar. Yes. Okadwar manager to mora mora. Koro mane gimomiyo wakeli LTN. Ang'o momiyo kidwa bedo manager mar Joangla? To sani no, wakwongo wachi, ing'e manage Jathum, inyalo manage Joangla maber kich isewuotho kod idong. Yeah. Gima aduga realize. Kendo clubs inyalo manyo tich. Yes. First of all, nabedo piny. Nabedo beta piny mang'iyo mos. Mayudo ni my production house kagero. Tanya yudo gima wede nyithinda kata chieng' moro ka kora onge. To seche ma manage Jathum to ok anyal wene nyathina Jathum. Chieng' ma kora onge ok anyal wene nyathina. Dongo koth Jarapogi. Dong na gi Jathum na, I can't do that. So adwaro ingeni kata nyalo time aloko anda moro somewhere aside to nanyoche okay anda nanyalo wene nyithinda. But ok anyal loko wala tatimo thumda nyiego. Thumda nyiego makiriwe gi gimoro to gire ma fail. Hiwinyo. Mako kidlan gima chalo cha maber to thume ma fail or gidine ma fail. So I feel like akwonga lan girane maber ba ng'e mondi. Ma bede gi experience maber makara kora chiemro ka kora city kora mani kora manager to gira cha utegno. Anya wena joga. Koro mano decision mana make ya. Yo miwuogo chalo ni Jathum kidwa manage en options orumo. Kech wacho ni chiemo kasebed mati. Kora nyalo manage Jathum. Manyiso ni ene gima inyalo kacho ni bwana we kora retire ga yuego. Actually no, ate mana wacho ni mondo mi adong ni kora manage Jathum nyaka bed gi experience gira cha maber mang'e ma perfect. Omani this is what I will advise. Onge ng'at manyalo mewo katimo gik moko 100. The same time I was a video producer. I was an actor. And manager. Omari gigi te, okay, that will me succeed. And then to make the matter worse, again most of Jathum keka give management en. Amiso ndalo moko nowacho ne Oangla waonge gi manager. Wan gi agents. Kech agent ema ono gik moko ya an gi ng'ane. Manager onego bed ni bedi office. Yes, mano according to his vision, kada kako neno manager. To adier mar wach, igene wan gi manager tieng didek. Wan gi fraternity members. But these people gin a will mar this band. Magi make sure ni band okogore noma. Jathum ok nyal kweni kaka manager, en okia ni in manager, en onge ni ng'at ma manage. En ng'at matimo gik manie wiye. Tie gik moko manie wiye mong'eyo. Kaso nitiere wan kae gi board of managers. Mondo mi Oangla bed very big. Wan gi board of managers. Ema mineno kata ka nitiere kinde moro ma Trump nowacho gimoro marach e wi president ma North Korea. Nomake gi board mano dhi mopimo wiye be ka wiye nomolte. So mago be managers mar kacha chande, gibe gir kacha gitimo gikgi. Kata mana jaongeng'o en manager mar gimotimo cha. But that part gere Joangla kia ni what is that? En gi specific person who believe mane manager. So in such cases you don't need to remind them or what. You just want to be sure that next time kadhi bedo manager tara bedo ne specific gima nie wiye cha. Kore ko genan manager to koka bedo ne gimo paro cha to kan manager. Yes. Iwacho dia kaka sani managers ma wan godo the entire Oangla team. Iwacho ni most of them ni kanyo ng'eng'e ipango tich and that is all. Nitiere managers arwacho ma Oangla industry ka. I'm telling you kai muting of the best people in the world. Oangla kai wan gi jok ma perfect jok ma yani ma gin very respectful to ging'eyo gima gidware music industry. Kendo ging'eyo the role of a manager in their life. To nitiere moko be monge ang'ani kato gimitimo bokia. Ok understand why are you here. Ong'eni in watiyo awer te chamo. Yes. Be ong'eni thumno mare are ma wer. Ini ng'a. Iwinjo. Oangla waka wan gi jomo opogore. Managers mar ka iwacho ni war ka gi manager. Adier ma Nyasaye nitiere manager ka be tieng diriyo didek. Nitiere manager ma en chi Jathum. En manager ma en chi Jathum to wuoi. Kore ka wan gi jaote mioro mondo kaw nyiro kete gari. Iwinjo. Kore ka wan gi the real manager. Ma manager koro ma wuon. Koro mong'e tije.
Gin adek. Gin jadek kwang laka. Ere kaka ng'ato nyalo bedo chi Jathum tembe wuoyi. Iyudo ka monde Jathum no yware go proper. Iwinjo, en oyware gi monde Jathum ma Jathum ni kadwa bedo gi chiege to en gi koko ma girlfriend Jathum ni otimre godo nado daro yware godo. Yani like tije oweyo kur ofocus e ngima Jathum ni moloyo ngima ne wuon. Which means Jathum no gore no mondo obedi ne kende to Jathum origo oko. So mano be ware godo ka. En mondo ni obedi Jathum kawe. Kende to kuma wi marach. Jathum gore noma. Iwinjo. Kore ka man gi jaote. Mage makuru wiyo kamiso ne wueka. Ebo wiyo kamiso ok nyal tambo kaka manager nikech usiku eni oria ora ni ba. Dhi na dhi kacha wuon club jadu jisal mondo dhi chaka ne club no kwa nyalo goche kure ku wuok odhi. Kamora mora modhi odwaro fare. Hada dhi manyo tich kure kure orna fare. Mano jaote. Ebo miyo Jathum were state nyisa ni ngane. Kaw na nyako che sona gari. Nikech mano tich mobere, mano tich mojalo tiyo. Imi instruction. Yes. Team kama cha to team. Kore ka nitiere manager ma kodonje band, odwa no make sure ni kama no yude band cha kik owe band cha. Kama weyo kichopo somewhere makata ka kore kethe, tikethe ki in. Lakini eto ochopi in a certain place. Nitiere manager be monge ni teach na timo magi ma mondo wachopo mbele nikech gini girwa. To nitiere manager be ma understand gima music en. Koro mago iro tek wagla ka sana. Kiyudo manager sabila go gin mana kaniwe kende dhana par kende. The rest gin joote to gi monde Jathum. Legoro mo kaka wijo kanyo no por wane LTN. Owachi ni managers tine oangla ka. Mang'eny gina joote to gi monde Jathum. Jok makaw nyiri choke gari. Monge gima timo gin few ka wan. Gin few ka wan seriously. Austin, truth be told, iwacho ni jothumbe yware ok waherore industry kaendi mamano to ni kumora mora onge kuma nyiego onge idhi e school ibro yudo ka nitie jok mayware in yomba ma ikwano kende in yomba mane mathematics it has been there but nitie gimoro ma bende iwacho kaendi ne managers be medo enea gini nikech nitie managers mose kawre ni gin star koro yudo ka ging'iyo gima timore band cha to gigo mbaka ka and then there is sometime ma kata imbende samoro in gi show Kagundo Road iyudo ka manager oringo donjo kanyo manager moro moya kumoro nyaka miya chance ma manager wa injo ene mobet kanyo madha nyasote moro togo kodu mbaka ene muchako golo wach ni odhi ogo mbaka gi managers moko ni joka rumo mera kache onge okane gima gitimo ipane gini en true koze ne gima fans ma wacho in ngina penyi kech in gi iluongo ni zandani nikech ni isebedo kanyi ng'eyo koro ka udak iwacho ni manager se ma ne udak molo ng'ata osiepna lumbru gwonyo tek jomoko rudhe korot stocho wangla korie en waya mabor sana makata mana Amerika ochopa chapa kapodi riya. Inano jogi. Thoth jogi are working but they are bitter. Nitiere these people are working with these people to get bitter. Ma is so wrong. Everybody should know their worth. Ngat mokelo ni mbaka ok ng'ama rach. But in michiko iti na nonsense no you are worse than ngat mokelo wach. Bana Nairobi ko chumu igowa bwana maka podi chiko iti negotiate. To ile ina ngat momoran monego bene rodha ini wuon. Yes, these people nitie. Magi manyalo kele kwanza nitie moko mawuok nyake odhi ir ja club to nyiso ja club ne Jathum idwa kelo kano mago onge mago jok moko ma onge gima bro goni ka gibro goni ango jogo serumo dongana ng'e ge koni kanyo gima na tie ma wuok ma dhir ngane ne emomiyo sani wan gi organization mar managers bwana matimo maber marach makata be manitie Jathum ma dadhi gocho kamoro to bido ka giwuoto giwacho ni ba Jathum no kik bed ka nekech ka ng'ane biro goche wan gi organization mar managers ma sani timo maber kabisa kotelnwa gi Kokomo mano mochakore wen
Recently osegwar osebedo chon but pok oket mechanism ma sani jogi oketo. Sani kore ko chak ride koro mowinjore. nikech gini kinde moro kiwacho kamano to kinde moro chien kacha ne en gima odhi olandore ahinya ka Kokoth monotelo to Elisha nosepango show chon Kagundo Road kasto diere kanyo chako keto Kokoth Jarapogi to jatelo ne en Austin Seasmart wan galan to wan gi Kokomo Victor ma stima noriwore gi pi Okay, ineno koro ing'eni kiwacho to nyaka bed ni gigi oket machiegni. Yeah, is a mechanism oket machiegni kabisa ma sani koro tawa ma we are really doing good sani ma kendo ka Jathum oriwore to is either that Jathum manager ne oge gi riwruok gi ji. But so far watemo timo mondo mi kik Owangla kawa ka gima wan jok moko, no matter how hard I try, mana an aja Owangla, whether you like it or not, an aja Owangla. Makara sani ka chiwo gokinyi God forbid na yudo ni jo Owangla otho te tabadera de gima time piny kana. Ichieo yuro ka jo Owangla otho abadera ng'ama dwa pidha kae kok jo Owangla gi. Anything matemo wacho, I'm not saying this mondo mi apin anybody down, but atemo to rectify. Mana mi kizungu ni madongo mondo kiki gori nono. Ngamu siye pa ichwe madang rajni ha ichwe to ibolo kizungu marako yena konyi. Iwacho to rectify. Yes. Ng'at mariek seche ma katimo interview ta wacho ni percentage. Ka ng'at mofuo fili bada ng'ano wuonwa marach. Tene percentage marach mana wuoye gacha. To ng'at mariek to bro wacho ni gima ng'ano wacho ni is true. Nikech an ogik manyalo wuok madhi ma wach ma en miriambo. Adier ya wacho kama. Wan gi managers mar very powerful in our industry. To wan gi managers ma be walo. So wan gi powerful managers to wan gi managers ma be walo. Iwinjo. Okay. To aparo ni gini ne bene ko Owangla waka wan serious. To ben chike no nego puonjwa. To ben chike puonju tembe gik moko seluore chien kacha mo okete kaka jacham pesa. Koro mane marach nikech en manager maduong' mar beni puonjowa, en mondo bed wang'iyo kaka odak wa follow. Koro en be makoro weche koro chako luore, but kata weche be ni luore manade to nitiere skills moko achiel ariyo mong'eyo ma kata ng'at moro nyalo dhi dhiro to bi penja ni ba watim nang'o. Nikech weche to nyaluri makati ber. Yesu dog noguro kae. Onyola yuro kosegure. Seasmart. Ingene wadwa maketi kumwakete Mr. Kede, wadwa waketi kumwakete Pascal Songo, to amedi go mari. To moro betie ni Ogina Kidi Kibudi, en mani Ogina Kidi Kibudi to en oluoko politics. En ingene ok oluoko nwa Jawa. Emo mineno ka samoro pok wadhi into details mondo wachak manye ne ahinya, but wadwaro jok ma luoko nwa Jawa kaka luoko nikech mae gima pidhowa. We have as much as I can say ni Owangla ok nyal pidha, but an junge through Jawa gik ma wacho revolve around Jawa, you know, and something of that kind. So the ber na koponi atine waluoke makoro bedo gimoro masawa. Iwinjo makoro kwa bire LTN to wan wayudo mani kawuono wadwa pakenda, kawuono wadwa pak Fredija Kadongo, kawuono wadwa pak Austin Seasmart. Koro riere iwacho ni umra ndalo machon makoponi ati wadhi ni wawacho gik maricho, wadwa wawacho mani kwa paro chon gik moko machalo kamano. Koro yani Kokoth Jarapogi pod aduoge wacho ni koro tiseyudo skills, but koro it is unfortunate ni skill meyudo kigombo tiyogo nikech king'iyo okidwa ni ibed manager mar jo Owangla, but nitiere weche mowuok toki kumiaye. Ayudo ka Kokoth Jarapogi gintie jaode moro kanyo bwana Molo we mbui tingene kuma iwacho ni kuma iro wuok e kia mach nyaka wuok. Koro adhier ni to koso in miwuok ni in mimoko mach koso ndalo mano itie to bende wecho lenga koso in misemo kanyo ni bwana koro te ya wuok koro moke. Truth be told, Okoth Jarapogi bwana nyathino nigi duol. Okoth Jarapogi emomiyo dhano chako ng'e ni Austin mako video ma nyalo miya jom Nairobi kae. Omiyo anytime mada wuoyo kuom Okoth to nyaka put a question mark. Gima da wacho ni, is it going to dwoko ng'ani piny? Nikech adier Kokoth Jarapogi na temo timo everything I can mondo mi at least Okoth be ochop kama ochopeno.
ma natemo timo kikora lakini ok ni ani maketo ji hit ok ranang'o Okoth ema wer en ma wede choma ko jopiny so pod adaduoki penjo hiro exactly omiyo gima demi Okoth dog piny gino nega nikech macha band na nyaka chieng' atho band Okoth no mara nyaka chieng' atho band Fredija Kadogo mara macha gira so wacho Okoth gi jaode kaka gi fight ok adwa donje but adwa kelo ni my vision kaka ng'eyo gik mang'eyo gi pacha koro Okoth to macha mare ok adwa wuoye completely mano ok adwa issue neno mano mare gi jaode ok adwa wuoye adwa wuoye mara what I know ni ka ng'ato wadga gi ji ariyo dhako gi dichuo ka dhako chodo ne chuore to keny no rum keny no kik chak bed yer keny morum machuoth dhako chodo ne chuore yes keny no rum case closed marriage no odhi to katek to duogi kuti makoro nyithinde makoro duokou nia mama cha sani koro ol sana kare ko chodo mitno no sekalo iwinjo to ka babo chodo that's normal ji nyalo wuoyo what if kano manyo second wife nikech oyienwa koro gima de mi dhako were gi chuore ka dichuo chodo en dichuo cha no correspond mariek no koketo side chick helainde my lady miringe kikering kone you cross kone you cross mokelo collusion yes gari nine biro kama to mongado koro ine makori kedo jogi otuomore ine traffic police no nengiri bari ni agni goro porka makone inchung to kata ka diponi dhako no jogi ni gombo no dhi to as long as ni en gi nyathini heshima nyaka bedi kata nonge mana nyathini dhako miseriwori godo mimori godo geta chiele nyaka miya choma korka kore to ka side chick nobedo madhoge ng'eny kabisa to kata en modwa connect gi Mark Zuckerberg oweya biro tiyo gi TikTok iwinjo ken modwa no connect gi Mark Zuckerberg machuno mani konya ga kuro chaja oda modo kadago ka mong'e thagruo ka machakra go dhier osiepa oweya biro tiyo gi TikTok for connection oweya okay no matter how strong you are respect your wife no matter how intelligent you are kata ngome team in this world respect your wife issue mar Okoth gi jaode I'm not going to get involved into them mano to mar gi the Okoth driver mar ode onge kaka otimoga seche mokido ni kata seche moko gi sechwa kama to giduogi winjore mano issue gi okada na donje but an mane kaka believe gi korka kora e oda but Austin ji chwanyore and I want to believe ne wachakata gi LTN achwanyora gi team na but I don't think ni it is mature for me to come monda chak kete mbui niyo joge no uchwanya joge no timre nade koro ginene apa ni nitiri gik mwanyalo tieko keot iwinjo kech kaka solve issues ga gi friends ga opogore kaka solve issues ga gi fans ga to be pogore kaka solve issues gi family members like angene kata mama unochwanyi manade idhe dala imiye 10,000 ni mama makna matumari 20 gitigo 10 ni tomara makna dwa dogo Nairobi anga mamer gi nyalo lale e club kiya e club to yudo kama mute makoro kare ne pesa omer mutieko gete kore dwa dok kore ko mul record ne ogochire kia mama Wilfredo Olne e group onge angeni Austin kata ne mer to kinyal ka Facebook mende kimiket gi picha mama umiket ne hashtag ni mama an ngeni okichuna ibru tieke mara inyal nda kuri mipim ne few friends to kinya kele mbui okay gima miyo igen joma mine no wachni gi chwech mang'awo to asich gi edho piyo emo mi wacho ga ni dichuo nego wuo matin kata odi kanyo tie gik moko ma chigno konego ng'e gimo miyo gino ni ot kanyo kata mana wuoche na ka keto wuoche na chiego konego gik miyo wuoche na ni ot kanyo to nitiere a lot of things ma ka watimo to be moko be miriambo dhako ka yowang' wacho gima mobire wiye most of the time onge maber ating'o gym agoga gym ayiech to chwanyore koro oloso na pape dier ot inyalo goya Austin inyalo goya biwe go golo na nyaka mesa oloso ring
To gima bena tingo ji manyalo ture. Mabe kada ji rende moko sego achiel ari adek. Moneno. To oloso ni ringe dier od. Kendo gipenjo, koro mi awacho ni ng'ama miyo ma yo wang' anything mowacho. Kik ng'ata ng'ata kaw serious. Emomiyo nawacho ga wach to noko wuok na kaka dware. Ma kuom joma mine te man outside. Seche michwanyore gi jaodi. Okoth nowache thum, but we kora clarify ema clear. Sami chwanyore gi jaodi. Kiki wuoth around kidhi nyiso osiepe gi wede gi kure. Nekech in tomorrow inyalo duogo miwinjri gi churni mochako duogo dagi. Lakini jok mani nyiso kata duogo kuchukiae. To okonyal luogo jogo teno kwam sama to ine mano chwanyi to ibise duogo e ode. Koro miyo watemuru ju chini kata tek nade kiwinjo ka in gi gimoro momaki ma ok inyal hold. Many ng'at moro maduong'. Iwuogo bat kik act ka yo wang'. Nitie weche moko minyalo wacho manyalo tieko karia mar odi to seche moko gi nyithindo gi ng'ani to kariche cha seche moko nyalo duogo konyi gi family mari. One day nyapidho nyithindo go nyatero gi school. Koro wabed ga uru very keen about gik mawuok e dhowa. Kwa clarify kanyo wadwa ni watiekre gi wach ni once and for all. Anu mari opposed to duga ka yo wang'. Ma wach ni ati nyako wacho ni gira ten. Ndiko kawuono tang'ono. Kasa yudo ka Austin okete wacho ni mari aneno kober. Ipane be en right na mondo ataki. Austin gino tiketo nango. Gol gino piyo, gol gino. Seche mise post e Facebook to ni post mondo mi dhano nene. Mondo be ji share. Mondo mi dhano comment. Koro jok manene madwa comment to biro comment nikech momiyo ni kete in the first place. To ka ni kete asira to ni kete simb jaodi kata ng'at mane dwano necha. To sisi se kawi kete Facebook be kama no kurome samoro. Ikete mondo dhano share. Mano ji biro mana share. Koro okoningo bed ni i threaten kata jomo share go ne. Abiro maki an gino an nase golo. Imbe koro gol gino. Abato okonegi tim. Nekedi sekete. Koro kadi sekete. Rita story moro biro maduong' biro umo marino. But for now, pod we o trend matin kaka ni kete no trend. Kaka ne dwaro. Yes. Tuwa gi ng'ato takia. Penjo nikech ineno mane line mwawene. Joma mine nyalo yudo kata ka ng'ato keto chuore. Kata ka wuoyi bo keto chiege. Koro iwacho ni bwana wan kaka Jomedia, wan kaka LTN, we have a Juang Junior, we have Simi Kenya, we have Nzuka Kibao. Tijwa en niya. Wa promote, yani wago oporo. Gimiwacho matin no, wadon walandni. Kani golo thumbi Austin, te yudo ka landoni. Chukie kozigo ni asante ba, aneno kikete ba. Iwinjo. To koro post bini keto. Kaka nyako ni ojogi. Kia kaka nyako ni otebore nare. Tamba wacho ni bwana, samoro joge ni ten. Idwa ni jiwinji gini. Akawa landoni. Koro to chopo kuma kori, idwa tero mari jela. Nikech gi malandoni, maimbe ni gine. Kori gini? Omari, that's why I'm saying that before you post something, be very careful because nithidi bronene chimoro kata kagiseti. Before you take anything to social media, be very careful. Whatever you are saying, again, seche moko watimo gimoro moyud followers. But followers gi samoro ok cham. Samoro respect is more important than anything in the world. Be momiyo jogi kwacho ga ni for a woman, she will choose security over love any day, anytime. But a man will choose respect over love. Respect is very important because boke nyolo nyathi ma wuoyi gima kinde timre okia. Social media view kwil. Wabedu very careful gik wa post social media. Samoro nyalo hinyowa in the future. Wan watieko wan joporo. Kenda ambe dwa wache gi muolo. Gimane odi ok wabikao. Gimikele mbui. En wakete magaraka koro. Wadhi towe jela ni lowa gi pesa. Tu wakete. Koro let us act maturely. Gimotimore odi gigo timore ute jomoko. Kan gir odi. Mano watieko. Osin Seasmart abiro iri claim nani ine management maro Kokoth Jarapogi emono miwe Fredija Kadongo awinji kendo matimuri interview kabisa onge ngamono comment negatively, which means it was somehow true or it was a lie, but they never responded. Some words came out immediately. You stepped out as from the management team mar GK. Nokin management, nokin manager maro Kokoth Jarapogi. You are just a cameraman. Kareja kamera ti chambu management meet ni manade magara korigire ni.
Koso oriembi management kuri wajori aro kadwa manage wangla karo zeriembi management. Ka we wachno. Wachni ka we wachno kaka japicha nikech no wachi japicha. Sa. Ka we wachno. Kaka japicha. To gima wuok e dhoga. Akia ng'ama nowacho gima iwachono. But let me say this. Ka we wachno sani. To nyalo miyo ng'at ma wachno wuok e dhoge. Ikaw ka gima en gi upungwani moro matin e kichwa. Kore mo meada na help that side completely. Okay, according to you, nego picha kozo nine management. Kiki explain mo wacha ni anto Kokoth Jarapogi dire na konye. No kago picha kende. I was doing everything possible manyalo mi at least Kokoth ogonda machiel to the next level. Even though I was not alone. I had a very powerful team. Matin natimo matino. Ok ni Kokoth ne USA manatimo magi. Kokoth was doing his best. Kukumo was doing his best. Jack was doing his best. Albert was doing my best. So I was doing everything I can. Mondo miane Kokoth ondamo. Not only picture. I did a lot of things, even including teaching people how to dance. Hey. So even if you ask some dancers that were there, you can ask them, they will tell you. I did a lot. Koro seche mangato watching I was only a photographer. Seche moko okapar ka seche moko ngeki manwacho kara kipenjo chieng moro ma nitiere chieng moro ma ingacha Owuok tinga. No wacho ni osidungi to inena ja picha. To ng'at ma seche moko ne wacho wachne social media banoruko kode munji sano mera. Gima ositimo na e band kaka de bani uno Ahero dhi te to osino to dong. Koro kanu duogo wacho ni osina ja picha kende tigene. Akia ng'ama nowacho wachno but whatever they say, gima ng'at ma nowacho that thing akia but like ineno samoro neno ka ng'ato samoro ng'ato iwinjo ka moro wange no mari binge maber tigene ambako ni atonga bonga maber ke samoro no dhi gi nyadendi moro gigene samoro an go ng'ato kono mari keti tawanya wa hold kuri ng'ato ka koni nge maber tigene senene samoro nyaka duk kuri wan jofuambo no ayude konde moko ne bwana osin ne chamore to ne maja picha. Okadwa ng'e ng'at ma nowacho gino to gima nyalo wacho en nitie seche moko ma weche moko nego wauma nikech nitiere adieri ma kigolo mana kaka nowacho. Kokoth be nowacho thum. Adieri tuch moingo ber. Ewijo richo tuch moingo ber. Kokoth nowacho. But at this nyancha, I feel like it's better auma dier. Tanyon madiera leng. Koro wachdia gisani iumo adier ma Kokoth Jarapogi. But I want Kokoth to be the best because I know the energy of that kid. Hakiyo gima Kokoth is capable of doing. Bwana Kokoth nege dogol. Unique voice ma you don't take. To adier gini osekete geno ne tek to go those mongino for a very long time. I will just wish ni kanipuntie wan kaka mafans mag Kokoth. Wamiuru support gi chunywa duto mondo mi ochop kama ogombo dhi gi thumbe no. Yes. Gisani Austin Seasmart. Wawe ni iuma dieri mondo kiki keth weche. Yes. Yeah. Joel Tien Austin Seasmart uma dieri sawa. Koro ne na winji kiwacho kumoro. And I don't want to mention ngamene wacho but enin mano koro kabi panlo ne atikianga ne nin ni bwana joangla gi tiyo go marach. Yani joangla itiyo go marach seriously. Yani isende no ngama wuoyo bwana miwinji ni bwana gine late ne Austin. Just elucidate nikech igeni kiwacho ni tiyo go marach to you are among the jok mono tiyo go gi jogo marach kani ine part mar management. Okay, I was in part mar management like I said before. In that interview, mane view no. Na wacho ni kure matiete. Kokomo sebedo kochu gi jotugo. Kokomo sebedo katimo mano. And then kure masitiete no kaber. But kaka asewido weche ka wuok different bands. Emo mi na decide ni nyaka band members right now nego bende manyo gimelo good conduct. To nego gibed gi organization gi riwruok. Mako di tich kamoto sen deki musengero di tiyo gi ngane to ngane chule this amount of money. Mondo me ogo matek makana Jathum no kochul tedo chule kaka no winjore gi Jathum no. Koro mondo me Jathum ogo matek ne promoters mag gi mondo be timna nade mondo me oyud kako chulo jok motiyo mondo kako chulo jok motiyo godo gi
Nikech truth be told, ohangla chalo and nyanya. Ok ohangla kede, thum chalo and nyanya. Hiwinjo. Mostly I talk about ohangla. Again, jiburu penango mi wuok kuom jariyo because an product mar Fred. Kwang nenda sika Fred mokela. Then Okoth otega. Magu wuonega. Then Sani kori chung kendi. Kosipango chikori kumoro. No. Kata ben mana aduong mara manade. Yes, akwoko negi gite. Jok motega gote akwoko negi bai nyuol. Lakini still, negi riek moloyo momiyo nadhi tiegi. Okada miriambo, okada wacho nango. They were very brilliant. Ema nadhi tiegi. Yes. Area gi no. Area gi mar wagla no negi rieke moloya. Ok awacho ni koro. Ok wacho ni be koro negi rieka ahinya, but area gi no. Iketho weche. Awacho ni area mar wagla kanyo to negi rieke moloya. Ambe nitie area moko ma seche moko na rieke mologi. Tie kuonde mang'eny ma be nengo gi apart from area moko. So, and this is what I will say. Na gobo gi chunya ni mondo mi jo hangla matiego ji ochak bedo gi riwruok mondo mi ong'e kaka nyalo loso pesa gi cha. Nikech wagla kata thum chalo ohand nyanya. Maki waro nyanya to iuse morumo. Kendo customer nyiewe ichak idok irigi kelo alot. Kuri keto nyanya galot. Nyanya galot. Kineno ka alot dhi maber, mede go omena. Nyanya, alot, omena. To think of it, again, that's exactly what his is doing. Mani gima enda timo. By the way, giro biro na Sani. Mani gima enda timo. Enda nochako gi Cinderella kapod en e band ema. Dhano oluoge ni bana chak mari bwana. Cinderella koro chaka mari. Ema nochake mare. Kose chako mare, mano ko chalo ng'ama nomedo alot. Wande cha. Koro chako dhiro mare cha. Odhire galot ni oneno kaloni be ji chamo maber. Dhano chamo alot ni. Ochako choro tiende. Odhi ogo kolabo gi Bahati. Macha koro medo mena stoge. Hiwinjo. Thum duong'. Kene chieng' moro chop kama koro yawo bocha. Mari ng'eni koro go kolabo gi Diamond. Maro koro bocha. Koro yawo bocha. Koro wuok ang'owa. Mano nyiso ni kata gimoro midiyo cha koro chako med nyaka gita. Ochako med nyaka gita. Koro otemo enlarge tiende. Eno kata ka sani kidhi e band enda gin gi bude moko migo ka ji ochung' ni gigoyo gik akia kisungu okadwa interfere go. Kata kaka wach gimoro madhi bedo gimarach. Anyiera mondo ne ni an samoro nang'eyo to kadwa gima. Ing'eri mano gima miti moloyo. Ok iwuoyo koro ji jomoko opogore parare ohembe okia. Ng'eyo to kodwa wacho. Even that ang'e adieri gima in. So indo setemo expand. Osetemo expand. Mabe very soon nyawero kaka chieng' moro mana kokelo gita be band ne. Motiyo gi gita. This happens because music dwaro a lot of accommodation. Idwa ni accommodate ideas from different places. Isumo gi kikelo gi. Imak ng'ane. Ng'ama ber no ikele. Mondo mi at least gimitimo bed successful. Aneno ka sani en kata gi MCs adek. Onyulo, Ogena, Jendeke. Yes. Ok ni nekech gi pesa mang'eny. But because odwa ni gimotimo bed perfect. That's why neno ka chon obokre ka ogo poster colored. Jothum ng'e penjo ni ng'ani wiyo top manade. Ere kaka ogo colored posters. Otimore nade? Karenda knew what he was doing. Owuok odhi loka gi jotuke. Owuok wedi gi mano. Sound mano tiyogo kata kineno kata chon. Podi chule pesa matin to chako invest e talent mare. That guy is very wise. Abro wuoyo kuom enda kaka dwa because en kingpin. En momiyo ohangla bedo bigger than the way it was. Bwana, iketho gini. Ng'eni kichako wacho ni ati enda kingpin, tiwacho ni koro en the king mar ohangla. No. Gima temo wacho ka ni ok ni en king. Okay, sorry, mano wuok marach. Manyi don dera zo di pinga. Ok wacho ni en ko ni ng'ama dhi chwadi. Mana riambo. An thumbe inda mit ne inda go thumbe. To kiye ni edhi. An bahero inda. To kaka ng'e thum hiwija. Tony Nyadundo nogolowa e ohangla moro mane go chon gi nyariti goro to mano tina loka ne gocha. Tony okelowa e modern ohangla. Ema jalamo miyo wang'eyo ni thum ok en mana chode gi walo gi bae kor piny gi mon. Hiwinjo to gi mer. But you can also invest. Hiwinjo. Mama no roll ma emo tugo. Ma emo golowa that's like 150 morwako wa 300.
Hiwijo. Mapojin tinya kasani. Mapojin tinya kasani. Ema neno kangawe. Da ngawe. Egi abiji galopo. Egi abiji galopo. Inda kodonjo ido nyiso wani thumni ok inyal wala ni kigo kolabo tigo mana gi jowu momerga iye kagegi. Hiwijo. Mano jo angla temere hawa. Makoro yenda kodhi oko to bwana iwo marani. Ineno. Thum generally talent hen mer. Talent te kadibe mana actor. Nitiere gima riu together. Wamer achiel. Watimo ok awache ni koro ji mer ji madho kwa. Ngeni dhano dhi winja marach, but awacho ni mer te. Like ka Ahero juok mangane hero. Gogo koro wajo juoki. Wahero juok achiel, mer te. Hey, koro gima temo wacho ni ok jok mwamer go kagi. Mwamer go mer achiel ni. Mwamadho ko achiel. It means the mutimo go local music. Mwamadho go local music. That's what I'm trying to say. Gini adwani ng'ig momi anoni mang'eny nikech adwani ng'ato kik winje marach. Nitie ng'ato manigi uchungu and then nitie jok moko ma bende their concentration is too low. They don't need to focus and maybe comprehend what you are trying to insinuate. So that akena learn before no kanyakla. Koro yani dhi yuro ko wacho ni Austin wacho ni wamer. You get it? Anto na winji but gine magidhi wacho ni Austin wacho ni jo angla mer. Kiukawa kamano jothurwa ate mana wacho ni wamer achiel, wamadho kong achiel, yani wago thum achiel. Ida no wacho ni koro wanyalo wuok, wadhi manyo kendo joma koro madho kong'o mopore gi mamadho ni. Koro ochako ketogi, koro ochako riwogi. Koro ochako yani like otemo miyo wabedo way big, yani koro inda koro keto wangla ni bedo maduong' matin. Orese. Koro each and every musician nigi chwako social media. Ngeni ke poni ng'iyo Jathum ma ochwako social media ma olojo. Enida. En Prince. Yes. Ma an gadi ni nitie osiepena moko kata ma Jathum ma bende de koro timo fairly good but they are poor in social media. Ginge maber ni mano weakness mari to gidwa donjo fuko mondo mi giwach ni Austin ber ka bed ka mano bok gidwa. Kora pani mano be is also another lesson mokono gene things are transforming. We are coming back to digital world whereby people are watching you all over social media. We have Facebook, TikTok. They should also invest in that. Yes. Koro amatemo wacho ni koro inda betie gimo kelo nwa e Luoland. But eto koro miyo koro wang'ere Africa. Omiyo koro wachako ng'ere kore Africa ko oangla no bedo music makoro duong' sana. Emo bebe nitie gimo kelo. But okanya wacho ni en king. Gimo okanya wacho ka chalo karma. Hada ni chiki tikoro kwa ber mondo mi winja. Na wacho kacha ni number 5 music ali e Luoland to nekech na kete list ya nekech gimo timo no. To dhano tie list mo mana wuoye interview moro mana wuoye ka. To dhano no kelo lweny. Oh ida kebedo nade ida number 1. This is what I'm saying. Inda miyo wanyingi yes kaka joluo kendo konyo wa seriously ma anytime wanene to ne beno mor kwanene kind of biro. That's very true. And also it's like this. Sauti Sol. According to outside there, Sauti Sol is bigger than Inda. Iyo ka Sauti Sol nigi shows mang'eny America kabisa, nigi shows mang'eny Nigeria, nigi shows kure. And a lot of shows outside Kenya. But kele kai kiet gi Inda nigi kieu. Gigo thum. Inda bro luoke makata kar babro miele ne maonge. But ko bedo rated, to bedo rated kaka Jathum maduong' Kenya ka. But e Kenya ka to ko bire, diga ko rate jogi Kenya ka. E kaka oangla be. Oangla bende Inda duong' he crowd. Lakini when it comes to koro jok ma koro chiwore ni koro gidwa nyono thum piny ka. Nite jok moko mabe stage performance mabe koro iro kata kabe seche moko nyono Inda no. But no kawacho ni Inda ni koro rach kata now. No, he is big. He is big. Mana kaka Diamond Platinum duong' e Africa ka. Lakini kidhi America okonya tugo kata bath Burna Boy. Burna Boy is way bigger than him. To iko nyaka Burna Boy gi subscribers. To Burna Boy is way bigger than him. So people need to understand that we are good side moro be nyaka gine ndio jok manyaka yes Omari bergi kone kocha okobere Omari nigi gine onge godo and that is ngato no wacho ne koro mano gine e purpose mar life mondo mi o keep pushing any manyu gi mionge gocha ngacha chabe manyu gi main gone to mane life. Yes, so we have to accept Inda duong' nitie gimo timo no e Lowland, ok wanyal dispute that. To Hema be duong'. Nitie gik ma timo no e Lowland kae. Kasto Tony Nyadundo be nitie gimo timo no. An Kikuyu Awil
ni dola ka baribe emogolo jothum ninde bache chon jothum ne go thum to ninde ba dola mokwongo pango ode dola ka bari ka jothum thoth gi ninde ba ales no dok dala limbe but ogo thum to ninde bano ma dola mokwongo pango ode nikech en gi family dola ka bari yes mano bedo issue maduong' e kindgi kabisa ka ne dhi deep west ng'ama ong'eyo awuoyo kuom koro joma dongo mong'e thum ok koro awuo koro gi ok awuo gi joma dadang so awuoyo gi joma dongo koro ma understand music iwinjo so manyiso ni dola be really played a big role yes people copied from him ni kare Jathum nyalo dak e ode so nitie gik moko makata kwana ber moriembo jokongo thoth jokongo en manogolo jo Kenya ka thoth clubs ni goche gi jokongo ere kaka dola ne gologi nodhi ogocho kanyo kose nodhi oriembo dola ne dhi to keto bei mapiny kuro nyiso ng'acha ni bwana we agoch kae bei matin to ka ng'ane neno kaka nogo thum nikech dola ne wer dola ne go kika wuondi no wer amilo sela koro ka wuon club no neno to ka bache sara goch seche makama to kama fast gi medore to wuon club mede time te kaka medo sud jokongo kabathe koro seche kano se wuok kanyo tikelo Jathum luo moro gocho kanyo koro en odhi kama chielo kama jokongo nitie he did that so nitiere gik manyaka to wapamne dodo wamiye so mago be ng'at mariek mong'e thum will tell you that but jok ma odich ki type e Facebook gi comment will take that as a very bad thing ipako ng'ane timo nade no and I will say truth as it is oge tiende mondo mi aber wa ng'ata will say truth as it is makinano ka ti kama umo taumo with a reason kaka dieri mini umo chien cha I did want to talk about me abedo ne an manager Kokoth kana no kan manager Kokoth akiaga mano wacho but Kokoth no wuon gi chunye to ng'e the real truth yes koro Austin Seasmart in short koki beat around the bush kumoro mora nyaka ng'ato tele iwinjo makata ka no chok online medias te to wach ni bwana LTN to pod otelo iwinjo the other time kane wang'iyo on online kan wang'iyo media stations no yud ka Royal Media pod otelo koro e oangla ka in kawuono okaw trophy owach ni minwa the kingpin mar oangla ng'ama sani koro ningo bed ni iluongo ni the king of Ajawa imiyo ng'a en trophy achiel straight haria godo to ni nyadundo be okipej kata ng'ato bo ka page kata ng'ato teknin gi fair bo ka page without Tony no diko joge go kata mana piano magi gogi so mi Tony no wame ya trophy no bogi kata gime wache bogi kata baka migoye to dong nitie ng'ama nyalo puonji kwano ka wuonjo class 5 opuonji kwano ming'eyo but ng'ani koro kuchopo class 6 ka to chal ka gima kwano bage kata mana tam 1 ng'ani puonji kwano tam 1 makoro wacho ni bwana ng'e number 1 ani mapuonjo kwano but the fact remain there ene mono puonji kwano but you are on top aya wachaka kelni example japuonjni japuonji puonje bwana kendo ne fuo maine mochwadi mipenyo bwana ng'ani kata watna to chwada kama nango to chwadi makoro in gi gari japuonj to por riemba ndega ok ni koro ko penji ne koro kind joge gi jogi ere ng'ama weza japuonj to pod oweza nikech mono puonje seche go to japuonj en ng'ama kata lewni pod onge samoro ine ma ichandri gero ne ot kata japuonj will salute wacho ni at least Austin to ne mbele kendo japuonj pod nyalo wuok e kom lungi jaduong bed ka ine makoro ineno ne respect ni waweya koro bedo namba 1 tok nyis ng'ama fwenyo ni gimoro kata ng'ama puonji gimoro mano to winjre okay mokuogo is this Tony nyadundo pok orumo oge thum Tony matino sego monindo wakia gimo pangonwa omiyo pod en kare kata cha sport ne cha pod omako mar ariyo ng'ane emomiyo nuyo oyaw nuyo masani uluwoni dine bende okogore gi buge kata chako beto yoni de kuru onge omiyo that is more reason why you should in ng'at miyo gini mifil ni sani kuri chopono onegi wach ni gini ohewa magi kuong madhano yudoga ng'ato miye gimoro kalure gi wath mare ka diponi wawuoyo ohangla wating'e direct to wariego Tony kwa wuoyo thum benga wating'e direct wariego Sito nekech en be nitie sani en living legend weri gi kolela
Kolela bane wacho ne gi magic guitar. Nitie kaka no go guitar ma onge ng'at manyalo goyo. But as we speak right now, onge. Koro kwa miya living legend to wadero ne ng'awa. To kwa miyo jogi ne kedine beni en Otieno Aloka ne go roto. Kadipo ti dhano ma pod go roto sani ka wawejo roto to gigire ne go Otieno Aloka tie wanyalo miye. But since sani wawuoyo kuom jo wangla mago modern wangla ni wariyo go to ni nyadundo. Ma kik mano be kada gin ging'eyo kada kipenjo gi to gibiro nyisi. That is a living legend. Tony Nyadundo. Be pok orumo. Er pok yo kara konyagore ni koro wuok e wangla odhi go ang'o wakero no. Nyaka nogo kondele Tony owad ga wuor. Nyaka sani pok ogolo thum machielo. To en gimi winjo. Manyiso ni ing'e bedo sa wende mang'eny morumo ma ogoyo mo nyagore kaka jamana mosiepa ma wuok yo korucha. Mo nyagore uchikore oduogo kia ni konyo chako chikoro oduogo kia ni konyo chako chikoro go kia ni wer mane kia no chike kia no dhi ka siasa kia no chike kia no dhi kure mache bakoro wacho ni base to okoro ochamo mokwongo ka lakini Tony pok ochikore kamano. Ikore kamana paro we jo ji temo se wero wende siasa to gigo mora koro agna paro oda tanyer bodong kase ai kamera. Okay koro podwa weyo ni the king of Ohangla, the king of Ajawa, Tony. Yes. And the king. And the king. Ang na winje comment. Okadwa pod abor gi kamera but ang na some comment. Ina no kwa wuoye king o kwa wuoye wende mamora. Gi kaka Ahero. Anse chipo kijado kani Tony no and the king lakini wende na ukawinji. But awuoye the king ne kecha diere mo miyo wagi. Dono dine oge. Sejimo kana ni koro kacham kaka chamo posta sani me joge meyani. Sejimo kana video di koro kamaki. Kazo Tony no is the king ne kecha gimano chako dhano masani wan ki dhano malawa 5,000 e wangla industry. Mawero wangla. Babe sejimo ko kalo kata 5,000. Joma wera wangla. Gimane tono chako no miyo dhano ndik dhano malawa 10,000 20 gi wiye. Matie bar mar wangla ka. Gimane tono chako no miyo dhano sani koro wanyalo go kolabo nyaka go kuche. The beat. But we don't kill him. Yes. So, Tony is the best. For me, Tony is the best. Go wiki. Menyiso ni Tony mono transform gini mochako go piano. Yes. Mochako go piano. Oh, okay. Kare ambende kawuono. According to Austin. Okadwa ni ng'ato deya nikech ambe an gi king na king ama be kabire ot tang'eni ng'ane te king na ng'ata ne king ne kata joma wuochgi nitie ng'at ma koko ni king ne ng'at ma kagocho kumoro to kupong kijiko but mano king ne okoni bwana nyathino pok oyudo platform ndalo moro na dhi I'm sorry to mention this ndalo moro na dhi Usenge koro na chako media na moro matin ne pura mako gi simu kama koro kaka na post onge apenjo jo Usenge ni bwana un ng'amu winjo ka gothum ni ate moro ni kani omondi wudo mbeyo ninge manye macha king ni omondi wudo mbeyo king macha king maraja koro ng'ato ni hagi king ne ma en koneno kama ng'ato be ng'ato no sikora ni bwana mari antum ni ka nyonga makuponeti ni pango show anonge thum manyalo winjo koro ni umari be king ne king Ajawa ne giparo diri. Okay, when somebody say you marry be king ne you see that nyathi japuonj onge mang'eny koleo nikech nyathi japuonj kethorega ka very late so mondo mi omari obed king ne isidho tuo but ine king e odi Seguro moka kaneno ni endi wan ka endi gi Austin Seasmart. Austin asai nitie gimoro ma timore kata sai lidhna kata matin. Mi aneno kisetemo kachacha endo iwuoyo gi band leaders. Situmo gi kachacha gi winjo. Secha kiwacho matin kachacha ne managers. Ang'eni ng'ama nga kili biro winjo, ng'ama onge ga kili will complain and will do nothing. Ba owners. Ba owners ang'eni wan gi different red cards. Yo machulo go Mario kanya chulo go Austin nikech gimo mari keto on the table. Austin ok nyal keto. And vice versa. Iwinjo. But nitiere ng'ame yudo ka nitiere ba moko makajo moko dhiye like upcoming artist to wan gi stars. Or wange maber ni upcoming artist en ng'ama kore kamanyo ground.
tiyudo ka en odwaro mana 10,000 aluf abdi apar. Aluf apar nene emochulo jaongeng'o, ochul jabul, ochul go embo dog got. Then nitiere ng'ama dwaro 100,000. 100,000. Kasto iyudo ka jaba koluongo ng'ama dwaro 100,000 cha, en e ba kanyo, otimo achiel ariyo adek, kasto ochako idho nyaka stage. Owacho ni otero teng'o. Otero kata mana 10,000. Ne ng'ama nosemiya 100,000. Ok rach, mano ojengo Jathum. But iparo ni donge nitiere need mar jengo ng'ama ya piny ni, nikech ng'ani ya piny imiya 10,000 to wuon ba onge, nikech en upcoming. Wuon ba onge, ting'eni wuon ba ni kumoro be dhi live kata Umari gocho kata mana Kagundo Road, to wuon ba techoni Jogo Road. Iwinjo? Ineno ka an agoche Bani Austin, taneno kidhi live kumoro, tichaki pogo pesa kono, to an 10,000 nidwa keta nyaka piny ru, ni pod kie kwano kong'o, itimo kenang'o, sijui kenang'o. Ipani gini ok nitiere kako hinyo artist. To at that place wan mkendo wachako wacho ni wan mwachako claim ni wan mwamiyo jogi platform. Ing'e bana ka ma jogi goche. Bani ka jogi goche to gibeto nyaka piny ru ka gidwaro 10,000. To 10,000 in gi mingo masama Jothum madongo gocho kanyo timiyo gi stage. Omari, ginada vuoi matin for a length. First of all, before Jathum dhi kamoro ma nyise wuon Bani adwaro mondo mi ichula pesa makama. Jothum te onego beni kuong ng'ado gate mang'e wath mare. Ji adi manyalo miela. Omari wuon ba en jaohala kaka ng'at machielo. Wuon ba kine chung mabi mami ng'at ma gini le stretcher sing 10,000. Oseo ka gate oseng'ado moromo mosedo profit. Imbira no mi sing 10,000 to imbiga mikelo oge. Yeah, let's just be realistic here. Mata jaohala. Ase uso kong maneno ka gate na chulo ng'ana 100,000. To gate asedo sing 150 gi 50. Karaka ketho 10,000. Haonge gi wach. Weya mor ng'ani kinyo chako duogi. To in ma 10,000 chodhi golo ni e sales ge makata mana jok mikelo krom. Idwaro chako ka sing 10,000 mi okethigo. Kwani en wadu kosen babau. Iwinjo. So musician, this is what I will say. Jothum matindo. Watemuru watiuru matek. Kendo watema ing'eni chiki kwa ma wije beta wala chunya. Iwinjo ka Jathum obudho kata mana for 1 year, kata mana for 6 months. Kasto biro no 1 year. I'm fan koro Sani, I'm no longer manager, so I'm a fan. So I will talk as a fan. Obiro no 1 year. Agolo gimo maliet. Ka wije 6 months. An boss ne nikech an fan, an boss. Ado winjo wede adhi promote e YouTube. Abro dhi ng'ado 300 adhi miele. Awinjo kopako nyi kor gi ana ja kure ja kanye ken jaber kot bana nade kuom dweche 6 masemiye off mondo ndik thum obiro gi that nonsense. Ilo ndeka ngoto ji mielo law. Bana thum is a news. To news en ka dhano ka guoko ka dhano. Kelna something new. Manyalo winjo makopia igoro gi jok madongo man kuchocho. Kendo abiro ni buro puoja gi thum. Gimomiyo Omari decide weru chiege to ambe an gi dhako. Which means tik moro ma news maro maricha. Nikech gik machiwo Omari timo cha mabe mara timona. Koro gimo Omari ni nyama mondo mi kete mondo mi awinje. Nyaka obed tie gimoro ma very powerful. Hey. Ma idigombo mondo chiege winjo chak timo. Chiege winjo chak timo. Ok ibi ne pako na jokoru need them anyway. Ogadi chigi jokoru kata jodala ng'ama dwa ng'egi. Niki ana wuo kure koro da kendi ji sadala. So nitie things ma nitie things moko makata kitimo. An moko winjo ka Willy Polo chako ni ho an wuon kure kata calligraph aja kanye kata Diamond an kia kure obro wacho very short mtoto kutoka Tandale hivijo otieke but marwane 3 minutes ka bro winjo jakor gi ng'ani go wetene gida gi kwar gi wuon gi anokego nyango gini mele marwa makia tieno mano sechego igoni ngano 3 minutes ngano timo introduction an boss ne to mano kothume mokwongo an boss ne ame off for 6 months mondo digi boro maber to biro na gi walo. I'm coming get to this one very clear. Sit down. Bana Ahero nyathi moro ni papati.
Bana papa teacher nyathi cha papa team hora gi kaka nyathi cha somo thum. Kaso is very busy. To masano pogre gi to machon. Bwana ingeni ibiro ka and you are somehow opposite to what others say. Ke jomoko wacho ni papati nigi utoto ichande gi gik moko mang'eny like osungore mang'eny en gi pride. In ing'e koro ibiro ka hero papati like how? Because wajo Kenya, wajo luo pod tie gik moko ma onego understand. Nitie what we call showbiz. So, yudo kata ka America kujo chonde jaoda support Trump, ana support Obama. Kata jaoda support Obama, tana support Trump. It's okay, my decision ne. Wadaga wadhi mbele. But Kenya ka kitemo support opposite, tinyalo rodhi proper. Mana chaya. Oringa bitime kamano. Whether get Trump gingane wachinia Ruto gi Raila. Chiega ohero Ruto, mano kanga. Konya dake oda gi kwe. Ikeliero niya. Acha kesho nitavutia Ruto. Your decision. Okay, with America that's your decision. But in Kenya ko pogore. Kenya ka kunini ka kidhi nyiewo CD mar Abeni. To kinyiewo mar Jathum machielo kata madogo jara. Tika wika gima unu joka Abeni. Hivijo. So okay, Papati will say this about Papati. Nyathi cha ungeso mothum. To nyathi chonge mabeni Sani wan gi internet. Internet miyo thumbe warumo within no minute. Kachon makani igolo weto tok dweche adek dweche ang'wen kore ka thum mako. Sani igole kuonde tim to kinyo se hit. Be momeneno ka endano golo nyajaduong ne to koro mokata mana 24 hours to sit on the trend. Which means ose hit kamoro boro ng'e. So we need to understand the one internet ma ok ber ki yweyo yigni kore ki golo wer. Bende time a little bit faster. Mondo be at least dhano kik wi wich like out of sight out of mind nowadays. Lastly gima daher wacho mari kapok awuok e this interview. Gini nochako chon. But miyo wega club podho. To miyo jothumbewa rumo. To kendo hinyowa seriously. We have something called team. An team ngane. An team ngane. Wan joka ngane. Mafans waweuru walo ba. Wamielu thum mamit. Waweuru mielo Jathum gi kite. Kite no konye gi joge gi jodalagi, gi family ne gi chiege. Wan wamielu thum Owuok mamit. Thum mamit e mwadho mieluru. Ere kaka danga mieli to in ga chaya. Ingen tie ng'at ma kadonjo o smile koda obwonjo like we have to associate you with the character too. However much music is nice and we really enjoy as we dance, but on the other side you have to know that we are your fans. We are fans. We are your kings. We are your bosses. You have to treat us, you know. You can't just banana say hit like. Mari, let me help you here. This team miyo ka ng'ato yawo club ne to kao Austin dhigo choka to an abiro gi team na makata jogi mamedho ga kanyo pile ka koro team na ni ok dwane gi walgo nikech team na ni biro kata padogi dong magi jowa ma Jathumwa wan mobiro ga kode kama modhiye koro you are daily customers koneno kako chako kel Jathum ne biro gi team ne pongo ka daily customer work to shift to another club. Gi team na no goch ka kanyo. Chieng ma jamani wuok gi team na ja modhi. Bandi no ilore alora. Horo the club machielo. Miyo clubs iloro mang'eny. Himijo. Yudo ka club moro mane ber kabisa. Kidwa confirm, nitie clubs e town ka. Nitie clubs e town ka. Maki dhi yudo ka club monge Jathum ma specific mobedo ga kanyo. Timo ga maber kabisa. Haris nigi Jathum adi. Mago charis. Dondes Kibuye Gidene Kondele Ponga seriously Wadi Ginene Wadi Black Pearl Nyamasaria Wadi the place Ko luo gidhi gocho Joka uso services Oge team marangati Ibro ka dhano ne kacha already Hivijo So kwa nyalo ga bedo ni kwa the one wa fans O kwa yero Yudo ka Jathum te nyalo enjoy music Hivi jodo ka Jathum te nyalo enjoy music. Nekech jogi ne jo benga onge gi team. Yudo kaka gigi ocho kata mana Vondoba. To Vondoba pong. Nekech gin jogi team kata dhi mielo to. Imielo gi miwi. Imielo mena to like you are just okay with anything. But kaka nena kadhi abedo kama Alphonse Kasibi goche. Ozi chachal ka giba no dhi manyo tich. Emo mena no kama fast yuak pele Jathum no maya jaoda. Nekech sendi me kao Jathum chamirwa ketieti. Mo ng'ei inside the out. Emo me my fans wuok to dhi nyiso chi Jathum gik matimore emiel.
neja churi aneno gi ngane. So mondo mi kill this stuff, we need to start knowing good music. Wamie lulu to mame. To kichopo kacha ade gold silingi 300. Chul get kata ket mana 500 chul get. Do jimiel kiti wonya dedi ni miel. Kisa miel gija dedi ni mak bade. Wuogide. Isa support Jathum no. To wach moro dwa donjo rima kodwa Jathum chakuru ng'eyi kodwa mielo Jathum. Ode ochalo kama, no chiemo kama, no dak kama. Miyo wabedo gi achaya between wan gi Jathum. To magi chalo kaka messiahs manoor mondo mi okonywa. Magi jomone gwawene gi life gi korgi. Wawe uru mielo Jathum, wamiel uru thum. Awinjo gimewacho. Mana mielo Austin, wadwa miel thum. Wamiel thum? Ka wer maber, wer ne bibi miel. Kati goji. Miel, nekech wame wanga goyi. Ichako dhi dhuru kucho seji kitimo gepok mafuofo idani mondo koro wang'ere koro wang'iyo okadwa ng'iyo kodi an gimo kela tumi seche mego acha nya chikora ma miel kucho makare jati bebe mkono ju I will carry neke tumcha ema mora ma biro mielo mabe ka tum duru ngato miel tum business urunge ba ka diponi Jathum chocho godo mamit ngane bacha ka dhi mielo an to chi akia an okan watni hiwijo to wach baro me Jathum ngadi kite ber eno moso kama fans eno timrega kama ema ngadi tagio kata adi manye kitu wabedo kode biro chako rekode to neno chiega tang no chak sero tamba neno chiegi achako sero taneno kere gi dhako machako gocho ne chiege tachako turo joka machako ketho nying Jathum ni ochako bedo kama wayudo ka koro bedo gi enmity hilu music emo mi ana feeling ato miel thum mamit we mielo Jathum we ng'iyo character mar ng'ani nikech dhano teni gi weaknesses nyaka an ma wunan gi weaknesses maga to ka chako donje life ni makoro an kura mieli okangi mitimo maber what do you feel mani luongo ne Austin Seasmart, director, actor, manager. Oh sorry, manager gola kaza ni bokoni wacho ni okacha ka manager wangla ok ja wangla okadwa manage Jathum okidwa manage Jathum yes gimineno to chieng' moro kata koponi okamuko kamera to nyaka bi apinje management an manager marodi an manager giro gol kuoma that's me I'm a manager nyaka chiga to an manager imane chiegi lakini sani kore nya manager wada but still Okadwar manager Jathum for now put account and break but maybe ka chieng' moro paro me say is a heal okay because I'm very much okay. I just want to focus on my business first. Build my business first. Okay. Oh, tiek nagi story achiel. Ma kende mwatieko to koro wadhe. This story mewacho ni okwaerore, wan waerore ka ng'ato tho. Eka ibiro yudo ka mari koro oluongi show ma koro mari otho itero go mari dala egesa. Opong ma Austin koro they live no to kana pe kono Austin bwana adwa timo launching mar Talanta Fest bit stream na gi Austin kaka Austin Seasmart director bwana in cameras ibiro kelo nadi to chieng' matho kata ng'ama kono Austin in fact ene mo chamdore gi joge gate ni an camera director cameras yeah ang'ma timore Omari, you are framing it very bad. Ok no airi ketho. We don't even like even if you are dead. We don't care who you are. What matters is who is there, who is arranging this funeral. Ng'at mane madhi biro. Bo nyalo golo dig kuro. Ok ne joluo erore ni kaka to ni koro wairi ni kech setho. No, ji adimo setho mo ikigi par to wantie. En miya. Ang'o madhi yudo kono? Kata ang'o modong' ma ng'ane owe. Ng'ane nyabiro wadhi wanyaromo kode. Ng'at mane madhi nen madhi biro e liel ni ere connection madhi yudo. Manyiso ni in general kwadwa ni waket gini ma short. Ya nitie jok mamanyo fame gi jok mamanyo gimoro matin. Ng'ato manyo nying onene liendo mari. Naneni liendo mari. To gi ng'ama gin jok machoko to gi yudo gimoro matin. Yes. Oge gimoro koro ni joluero ng'at mosetho wairi timo wanade. Wairi dhi konya gang'o kisetho. So it's all about jok modo. You are framing it so bad. Yeah. Yeah, we don't like you. We don't like you. Nikiani, wero konya ka setho kore ini konyo ji gang'o seche mengima. Benitie ng'at momise konyo ka ngima sani miwuok ok medhi mikonyo ka ngima. So we should stop saying ni oeri kisetho. That's a lie. It's all about ng'at mane modong kacha cha. Tango mo nyalo timo na ngimana. To liende ni ng'at mane boka dae se ben jomoko ma at least them. Ben liel mo hit. Ben liel mo hit.
Liel monin. Liel monin. Ka ji wuoyo kuome to anyalo dhi kanyo kagolo mia stage ji nyalo nena. Ji nyalo nena kagolo. To ma agole ni. Aliende ni be sana bera ela dia tende. Koso rengo be dhi bire. Ma liel matis ki kashole kago siepa focus gi gika. Raila biro hadi. Ndika kanyo 10,000. Mondo Raila nena agolo 10,000. Mondo mingana nena agolo 10,000. Nekech people always like to go dig. Giero gik ma moko moyude nying to kod fame. Liel ka onego bed ni an kipacha kaka ere, kaka gombe, ng'ato kotho osonga kamano. Manyama kaka inya iko wadu matis, kaka inya timo ne wadu, kaka inyalo yike, mondo me oyike odhiyo. Lakini story moro ni kiani pod wada manyo le kiana ng'awa miyo jomoko yujo matek, nikech bana liel ting'o tek. To iyudo liel, jogi biro dwa chiemo, in miyudo liel, in ma pod apidho dhano malawo 100, hiwijo. Pesa ne gisegolo. Onego ika to wawere gi story mang'eny, life will continue, nikech lit mar wuon liel ng'at madongo en ng'at mano here maril. Koro wakik wamede uru TikTok. TikTok adwa followers. Koro wamanya way mwanyalo solve our issues. Gini na wache interview na bana timo ko baranwaye. Harambe metimo na Jathum we should stop. Onego wayud mechanism moro mwanyalo tiyo godo mar contribute pesa manyalo kony godo ng'at moyudo tabu. Waol gi kuong miwacho ni ka Jathum ok dogre, gini ok dogre nikech kuong mama fans gi kuong wako. Toka gisetimo nora mema gitimo no kila kitu, kiny en wuon kodo shida to Jathum ok nyal gwa rambe ne ma fans te. Wawure jok mamielo Jathum ma moito, wawure Jathum ro hit. Jogo te wacha na hit. Omari o hit. Dhano mamiele gi dhano 1,000, Nairobi ka ji 1,000 mielie, Lala ji 1,000 mielie, Kure ji 1,000 mielie. Jogo ok nitim ne gi rambe temo koth omenyal. There are so many. Omiyo wambe seche moko nyatimo ne gi rambe temo anyale. Wambe kik waluok gi rambe wa. Gibi gi mielwa gi chulwa to wamany kaka wanyalo gore rambe ki Jathum. Gichul 300 akan 100. Yes. Ikri kedi gi jowu, koro chung gi jowu kaka wan gi riwruok mar Jathum cha. Kanye mo ariwre wachung gi jowa. Mondo mawe turo ma fans gi issues mag rambe ma daily. Nekech seche ma ok iluonga na chiem, kik expect ni chieng' ma chiemo ta luongi. Koka luongi rambe to kanyalo expect ni luonga mari. To be kwa mielo Thum, to be ng'iewo moro madhi ng'iyo go gi mafano be oge nikech en boss na. Ochula to odhi yore. Kik wang'iyo. Ma bende komigi time to ginyalo penye kare pesa mwamiyogi ka gitero kanye. Giwacho pile. Pesa wacha gitero kanye, jogi walo. Mwamiyogi ka pesa ga. Waikre uru kendwa Jathum. Wan matek kata liel nyalo maka, but I just feel fun. Sani pok olose, to but I feel to ni wabido be jok moko timre nade ma opangore kengema. Mano wach maler magiwinjo. Miwa connection wadwan walos LTN mondo mi be kuro chop kumoro nikech wasewinjo ni en kuonge lose kore ko hit. Wadwa ni LTN ochop kuma Citizen niti. Manyagulu. Yeah. Amanyagulu. Kasta manyi. Ne manya TV nani? Agulu an go koro connection gimiketi agulu ya. Jiri agulu kae. Kora elo mana matenta luongo ne 20 subscriber. Omari bago walo bana tieti matek Nyasaye bro yao niyo. Kitiyo gi luche adie tiketo geno ni tilamo Nyasaye dhi yao niyo. Right. Mana ka gitio. Wach mogik kacha chendo wami microphone koro in gi kamera kaka Austin Seasmart. En gi kamera ana onge. Basengo ma microphone ba. Jokanyanam weche mwa wacho kata matemo wacho kai. Ka diponi moro donjo ni malit kata ok donjo ni maber. Takwa mondo mi chaki winj video no kendo. Ok awuo mar go ng'ato kendo ok awuo mar duoko ng'ato piny, but awuoyo mar mondo wapuonjre to wagere kaka jokanyanam. Dibena mamor sana kanyalo gocho ne Jathum kata mawuok piny nikech kidhi Amerika do kati Jathum mawuok piny tujeni no nyiew Lamborghini. No timore nade. To seche moko Thum ne mogoyo. Wan wakia to timo bere musically. We need to learn to know our worth kaka Jathum. Kendo we need to understand what we are doing and we need to know
the purpose momiyo wago thum. Thum en a very big tax. Kede tich maduong' kabisa moingo thoth tije mitimogi. Akwayi ni kik iwinja gi etre de chunyi, tiwinja kilan gi something minyalo lan. Mok nyal mori to ignore. To mamori to kaw gi erokamano. An iluonga ni Otieno Diwuora Janyakach Kajimbo. Nyinga mong'ere en Seasmart. Kidwa yuda manya ni Austin Seasmart everywhere. Obed YouTube, TikTok, Twitter, everywhere da kamano. Yes. Tasome dawo. LTN online media. Kotel nego mari Nash. Mandigo i channel ma joluo. Subscribe kandigo ma weche tentie. Waikre uru ni interviews. Mabiro mang'eny be. Ingega LTN. Ang'eyo LTN. Luo Trending Nation. Ang'eyo. Okay. Waketi uru mana LTN, the truth meter. The truth matter. Luo Trending Nation. Koro mae kar wach. Koro kapok ineno Luo Trending Nation. Onge gimisa neno. Koponi pok ineno Luo Trending Nation man. Mano onge gimisa neno. Okay. LTN Luo Trending Nation worldwide. The CEO is Omari Nash. Omari KE. Follow LTN kila mahali na Luhuru LTN. Kenda nuoyo. Bruce. Luo Trending Nation worldwide. Nyaka Snapchat, nyaka TikTok, nyaka Instagram, nyaka YouTube. Omari, how many subscribers do we aim at right now? 30. 30. Ne, 30. Ne, 30. Alafu 50 next week. LTN my Luo Trending Nation. Kidwa winjo udaku, kidwa winjo gimora mama temre Luo, kae kete mana kae. Kete mana ko kidwa kete gato wabro keti gi thuon. Kenda kwayo ni mondo umed subscribe LTN nikech ma koro channel mamarwa kaka joluo mangiso wa gimora mora madhi mbele. Bag Businga from Malaika Musical. Please subscribe, follow, watch LTN, and also remember to follow Omari Nash. Thank you so much, my brother.